Ogai mar Doho Martha Koome okone gi dhi nyime kod loso chenro mowinjore mabiro miyogi rakore gi weche mag mibadhi. To chuth e Doho ma pacho kanolose romo mano kelo kanyakla jogo mantiere sekta mar Doho. Koome kone giduto nyaka koro giwuog oko mar gayo weche mag mibadhi. Siro obila matimo nonro kaachiel kod rango ratich joneno e buche ma pacho ka. Waleo ne giseyango fuok kod rode mosebedo karocho wach kedo gi mibadhi e Doho kendo gichiegni tieko report magibiro sidanga kendo kete tem dwe mar adek higani. Corruption at all costs in all our institutions. We have to support the investigating arm. We have also to protect the witnesses who owned very crucial evidence that will enable our institutions deal with issues of corruption firmly. We have to prosecute these corruption cases efficiently and expeditiously. We affirm that we will enhance efficiency and accountability in the fight against corruption, deepen the digital innovation in the fight against corruption, because we realize where we are using technology, we are reducing the human interaction and therefore reducing the chances for corruption. But in all this, we will need the cooperation of the members of public who should say no to corruption.